chunya awinjo kariyo oloya. Daudi anasema moyo wangu nahisi kuna kiu umenishika. Oloya gi Nyasaye, to gi Nyasaye mangima. Umenishika na Mungu, tena Mungu aliye hai. Erokamano ne wach Nyasaye mawinjo ka osepuonji. Ni shukrani kwa neno la Mungu nimesikia nimefundishwa. Kendo Nyasaye mondo mi ogwedh jatich Nyasaye kuom wach mar malero miye mondo puonj kanisa. Tena Mungu ambariki mtumishi wa Mungu kwa neno Roho Mtakatifu amempa kufundisha kanisa. Wanto wadidok chien. Sisi hatutarudi nyuma. Nikech very soon wachigni gik kuma wadwaro. Sababu hivi karibuni tuko karibu kufika tunakotaka. To wan kata ka ng'ato ok ne kuma wadhiye, to wato kama wadhiye nenore kendo direction madhi kuopolala. Hata kama mtu aoni mahali tunaenda, lakini sisi tunaona mahali tunaenda. Kendo kata ka dipono ni ng'ato paro ni waonge gi gima wadwaro, to wan gi gima wadwaro kendo leko wan go mani e chunywa. Tena kama mtu anaona hakuna kitu tunataka, kuna kile tunataka, tena maono iko kwenye moyo wetu. Nikech wachno ema chandowa kendo wachno ema wachando ne Nyasaye gi wach. Tena hiyo neno linatusumbua, tena inatufanya tunasumbua Mungu na neno. Nyasaye dhi kodwa kuma Nyasaye owuon dwaro. Mungu anaenda nasi mahali yeye mwenyewe anataka. Kendo Nyasaye ochomo kodwa kuma en owuon ema odwaro. Tena Mungu amelenga nasi kwenye yeye mwenyewe anataka. Wachiegni gik e gima wadwaro, e kama wadwaro, e joma wadwaro. Tena karibuni tuko karibu kufika kwenye tunataka kwa wale tunataka. Okudeore. Haijalishi. Nikech Joseph noloko lek. Sababu Yusufu alitabiri ndoto. Ne jagam divai. Kwa yule wa kuleta divai. Maka Farao. Yule wa kwa Farao. To nodong' adong'a jela. Na alibaki gerezani. Ajo mong'iyo paro. Wale walimuona wakakumbuka. Ni onge kama biro dhi. Kwamba kuna mahali ataenda. Noloko lek. Alitabiri ndoto. Ne jated makati. Kwa yule wa kupika mkate. Maka Farao. Kwa Farao. To dong' adong'a jela. Akabaki tu gerezani. Kata kamano. Hata hivyo. Odiochieng' nogik. Siku ilipofika. Mondo radi gi Farao. Ili akutane na Farao. Ng'at manyalo change destiny mare. Yule anaweza badilisha maisha yake. Ng'ama ne nyalo wilo lek mare. Yule ambaye angegeuza ndoto yake. Mane nyalo loko weche mane ji osewacho kuome. Ambaye angebadili vitu watu wamesema kwake. Ng'ama Nyasaye noketo. Yule Mungu alimleta. Mondo koromo godo to ywe chilo kod weche duto tema nowach kuome piny Misri. Ili akikutana naye wafute vitu vyote ambavyo ilisemekana kule Misri. Wuotho ka wadhi ka wiwa pok owil gi kuma wadhiye. Tunatembea tukienda pasipo kusahau tunakoenda. Joma wadwaro be ok wakia. Wale tunawataka tuwajui. Amen. Amen. Joma wadwaro ok wakia. Wale tunataka sio kwamba tuwajui. Wang'eyo joma wadwaro. Tunawajua wale tunataka. Kendo very soon wadhi yudo. Tena hivi karibuni twaenda kuwapata. Adwaro ni mondo agoero kamano ne wach mar Roho Maler puonjo. Nataka nitoe shukrani kwa neno Roho Mtakatifu alifundisha. Nikech wach machielo ma elore ne chunya. Sababu neno lingine ambalo linajifunua kwa moyo wangu. Nyasaye ok ne ng'ato kaka en owuon onenore. Mungu hatazami mtu jinsi yeye mwenyewe anajitazama. Mae wach madwaro ni mondo wawuoye. Hii ndio neno nataka tuongelee. Nyasaye ok ne dhano kaka en owuon onenore. Mungu hatazami binadamu jinsi yeye anajitazama. Ka Nyasaye dwaro ng'amo partner go e tich. Kama Mungu anataka yule anafanya muungano naye kwenye kazi. O Nyasaye dwaro ng'ama faithful e tich ma Nyasaye dhi timo kode. Na Mungu anataka yule mtu mwaminifu kwa kazi wanaenda kufanya naye. Wan gi ng'ama Nyasaye oseyudo. Kuna yule mtu Mungu amempata. Kendo Nyasaye adieri oseikore mar timo kode gima Nyasaye ne dwaro. Tena kwa kweli Mungu amejitayarisha kutenda naye kile alitaka. Chandruok manie kindgi gi Nyasaye en ni en owuon ok en ja-adiera ne ng'ama noluonge. Lakini shida iliyoko kati yao ni kwamba yeye sio mkweli kwa yule aliyemuita. Wachak gi wach mondiki e kitabu mar Jo-Korintho mokwongo 4. Tuanze na kitabu cha Wakorintho ya kwanza 4. E kitabu mar Jo-Korintho mokwongo 4. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4. Mondo wawinj gima Nyasaye wacho kanyo gi dho wadwa Paulo. Tusikie kile Mungu anasema kupitia kinywa cha Paulo. Nyaka ukwan nyaka okay wayude loko machon. Aneno asewinjo kama loko manyien. Madhi golo na wach madwaro ka. Katika tafsiri ya kale ni matatu. Wacho ni ya ng'amo yude. Ang'wene wang'e. Ng'ato nego kwanwa kama. Ni wan jotich Kristo, kendo jorit weche mano mar Nyasaye. To
kuom jorit. Idwaro ni mondo ng'ato obed adier. Somia nene loko ni no wuora. Owacho ni nyaka ukwanwa ka jotich Kristo ma osemi tich rito weche mopondo. Yes. Mag Nyasaye. To gima dwarore kuom jorit en ni nyaka gibed jo adiera. Kamano. Okay, kuro Nyasaye ne dwaro ng'ato. Sasa Mungu alikuwa anataka mtu. Oyudo ng'ato ma en in to kod an. Amepata mtu ambaye ni wewe na mimi. Osekawa mondo ketwa e tich mondo wati kode. Ametuchukua akatuweka kwenye kazi ili tuweze kufanya naye. Mandiko moro machielo wacho ni kaka wan joma tiyo kaachiel kod Nyasaye. Ambayo agano lingine linasema jinsi sisi ambao tunafanya pamoja na Mungu. Mane kitabu mar Jo-Korintho mar 2:6 wacho. Wakorintho wa 2:6. Wacho ni kaka joma tiyo kaachiel gi Nyasaye. Inasema jinsi wale wanatumika pamoja na Mungu. Kama Nyasaye ne dwaro ng'ato. Inamaanisha kama Mungu alikuwa anataka mtu. To noyudo ng'ato ma en. Na alipata mtu ambao ni wewe. Mae momiyo e kind jodala ute. Ndio sababu kati ya watu wa kwenu wote. Samoro ine ma wan kod. Pengine wewe ndio tuko nawe. Samoro ine gi odi ma wan kod. Pengine wewe na nyumba yako ndio tuko nawe. Ine ma wan kodi. Wewe ndio tuko nawe. Pero samoro ine gi odi ma wan kod. Tena pengine wewe na nyumba yako ndio tuko nawe. Ni onge wuonu onge. Mamako hayuko, babako hayuko. Owete ni onge gini. Mandugu zako hawako kwa hiki kitu. Idonge gini kedi. Umebaki kwa hiki kitu upweke. Samoro udi ale gi chuori. Pengine mnatembea na mumeo. Samoro bi wuothe kedi. Pengine unatembea peke yako. Samoro be une gi jaodi. Pengine uko na mumeo. Ine ma uyudoru. Nyinyi ndio mmepatikana. Une ma Nyasaye oyudo. Nyinyi ndio Mungu amewapata. Kendo une ma Nyasaye onwang'u mondo ti kodi. Tena nyinyi ndio Mungu amewapata kufanya nani? To kaka Nyasaye oyudi no. Na jinsi Mungu amekupata. Imeniko wacho. Kile andiko inasema. En ni dwaro ng'ama jadiera. Ni kwamba wanataka yule mtu mwaminifu. Idwaro ni ng'ama oseyudi ni. Wanataka huyu mtu tayari amepatikana. Obed jadier ne ng'ama noyude. Awe mtu mwaminifu kwa yule alimpata. Bedo jadiera tiende ni nyaka ing'e ratiro mar kama nonwang'ie. Kwa mwaminifu ni kwamba ujue mahali ulipatikana. Kendo wiyi ok onego wil. Tena ufai kusahau. Gi kama Ruoth nobiro moyudie. Na mahali mfalme alikuja akakupata. Nyasaye kabiro waro ng'ato. Mungu akikuja kuokoa mtu. To gimosiemo ne ok en kama entie. Na kile anamuonyesha sio mahali yuko. Ni ne kaka in kama rach. Ya kwamba tazama jinsi uko mahali pa. Nyasaye siemo ne destiny mare. Mungu anamuonyesha mbele yake. Kuma en owuon odwa notere. Mahali yeye mwenyewe anataka kumpeleka. Onyalo yudi ka inie nono. Anaweza kukupata ukiwa Ma mabonde. king'iyo tineno ka onge gimoro ma kata ibe inyalo wacho. Hata wewe ukitazama hakuna kitu unaweza sema. Ionge gi mbaka minyalo goyo kama ji goye mbaka. Hauna gumzo ya kusema mahali watu wanapiga To gumzo. kaka nenori no. Na jinsi unajiona. Ok kaka Nyasaye neni. Sio jinsi Mungu anakuona. Kendo ka Nyasaye biro wuoyo kodi. Tena kama Mungu anakuja kunena To nawe. Nyasaye nyalo wacho ni gik madongo. Mungu anaweza kuambia maneno makuu. Wan gi jomoko mosebedo surprise ka Nyasaye wuoyo kode e lek gotieno. Tuko na watu wameshangazwa Mungu akinena nao kwenye ndoto usiku. Oneno ngima ma en owuon odago gi kako chal. Anaona maisha yeye mwenyewe anaishi na jinsi To anataka. neno ka Nyasaye otere malo. Na anaona Mungu amempandisha juu. Kendo wan gi ngima ka Nyasaye dwa idho godo kilas moro. Tena tuko na mtu Mungu akitaka kupanda naye kwa darasa To hili. otieno koneno to en owuon oneno ka Nyasaye odwoke kilas. Na usiku akilala naona Mungu amemweka kwenye darasa. Onyalo neno kodwoke sikul kama nosekalo. Anaona anaweza rudishwa shule mahali. Onyalo neno kata ka en e kilas moro mapok nodhiye. Anaona ako katika darasa hajawahi enda. Ka ok nonyono form 4. Kama hapo kanyaga. Onyalo neno kokete enie penj odwa timo penj mar jo form 4. Anaweza ona amewekwa anafanya mtihani ya watu wa kidato cha. Samoro neno kotere college kata ene university. Pengine naona ako katika chuo kikuu. Obedo penj enie penj. Ameketi chini yuko kwenye mtihani. Nikech Nyasaye sasa yamoyudo ng'ato to nyaka opuonje kendo nyaka olose. Sababu Mungu wakati wowote akipata mtu lazima amfundishe tena amtengeneze. Oneno kotimo penj kendo neno kokalo. Anaona amefanya mtihani tena amepita. Oneno nodoke penj to kendo neno notime maber mokalo. Anaona amerudi kwenye mtihani anaona ameifanya vizuri amepita. Mae ni kuchungo malo to penjore ni to koro anana. Hata naye akisimama anasema sasa mimi. Wangi kama Nyasaye nyalo ting'o. Tuko na mtu Mungu anaweza muinua. None ke Nyasaye otere ot malich. Aone Mungu amempeleka kwa nyumba iliyo ya ajabu. Ot mano wuon
kama usidike kode. Mungu amkumbushi mahali amefika naye. Nyasaye dok omone chini kuma no ai. Anamrudisha mahali alitoka. Tebeni samugoli chini kuo ko parika. Inamaanisha mahali na kurudisha nyuma akukumbushi hapo. Samugoli chini ka. Akikutoa huku. Oko parni chini ka. Akukumbushi huku nyuma. Osiemo ni mbele. Lakini anakuelekeza mbele. Kwa sencha kuwut kodi mungi kodi kamoro. Akianza kwenda nawe akafika nawe mahali. Eyo marka manodo adie kodi. Katika njia mahali alitaka kwenda nawe. To kinu wadaro to paru ni chini. Na ukitaka kusahau anakukumbusha nyuma. Umano wae kodi. Mahali alitoka nawe. Emo miyo kosemo na udi muwire na Daudi ubede kobruo. Ndio maana akishampaka Daudi akaketi kwa kiti cha To ufalme. sasa ya moro janabi kuno huyo gida Daudi. Wakati wowote kituma na Daudi kama kuongea na Daudi. Ni ade ruot nyasaye manogo liekwa. Anamwambia mimi ndio Mungu ambaye alikutoa kwa uchungaji. Yesu baba. Hapo mboni uwida. Natamani mnielewe. Kedago mboni umia chungu. Tena natamani Nekete kawete mawacho duogo ira to ngisore ni gionge space tu. haya maneno nayasema yanarudi kwangu, inamaanisha hamna nafasi. Kendo ka unindo tabiro ng'eyo ni uninde paru kato bedo ni wenge umia. Tena mkilala nitajua mnalala kwenye wazo lenu. Wach Nyasaye winjo gi chuny moyawe ok winje gi wang' mang'iyo ng'ato to chunye neno. Neno wanasikia na moyo unaofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini nitini muono modi winjo? Nataka ufanye neema unielewe. Kecho wach mamini e wach maroma lero mia. Ili neno nakupa ni neno limetoka kwa Roho. Kendo ma e chiemo maroma lero toko ni wai mesa kawuono mondo wacham. Tena ndio chakula Roho Mtakatifu ametupakulia tukule. Kwa ni mia chunyi kendo adwa ni yau chunyi modi winja. Nataka nikupe moyo tena, unipe moyo tena ufungue Mondo sana. wadhi kodi kaka Nyasaye dwa. Tende nawe jinsi Mungu anataka. Okay, I want to ni kanya sayo limo Daudi. Nimesema Mungu akizuru Daudi. Ka Daudi osewir mobede kom ruoth. Kama Daudi ameteuliwa kakiti To kanya sayo dwa wuoyo kode. na kama Mungu anataka kunena To naye. Nyasaye kone ni ane ruoth Nyasaye. Mungu anamwambia mimi ni Mungu. An Jehova. Mimi ndiye Jehova Manogo liekwa. ambaye alikutoa katika Ekim uchungaji. kumani kwae jabuon. Katika jangwa mahali ulikuwa unawinda wanyama wa baba. Kumani kwayo e jabuon. Mahali ulikuwa unachunga kondoo wa baba. Tunakeli modu ibed jakwat kuom joga Israel. Nilikuleta ili uwe mchungaji kwa watu wangu Israeli. Nane Nyasaye. Huyo ndio Mungu. Samugoli. Wakati anakutoa Osiemo ni mbele. anakuelekeza mbele. Samuri. Wakati anakunyoosha Oparo ni chiri kumi ya. anakukumbusha nyuma umetoka. Nikete chiri kanye mo nigene kakalich. Sababu hapo nyuma ndio unafaa kuona jinsi ni mbaya. Tunitiere wacha chiel. Na kuna neno moja Nyasaye dwaro kuom ng'amose partner go. ambayo Mungu anataka kwa yule wameungana naye. Ka Nyasaye wuoyo. Kama Mungu ananena, Oseyudo Joshua. amempata Yoshua. Nyasaye wuoyo kod Joshua. Na Mungu ananena na Yoshua. E kitabu mar Joshua achiel. Katika kitabu cha Yoshua moja. Wasomie West Matinda Board. Tusome aya yake ndogo nani. Nyasaye uwacho ne Joshua. Mungu anamwambia Yoshua. Ng'amose yudo modwa tiyo go. Yule amempata anataka kutumia. Amina. Amen. Tien katie nitie kaka Nyasaye no tiyo. Katika kila kizazi kuna jinsi Mungu alifanya. Hallelujah. Tien katie. Katika kila kizazi Nitie kaka Nyasaye no tiyo. kuna jinsi Mungu Nitie alitenda. kaka Nyasaye no tiyo gi Ibrahim. Kuna jinsi Mungu alitenda na Ibrahimu. Nitie kaka Nyasaye no wuotho kod Isaka. Kuna jinsi Mungu alitembea na Isaka. Nitie kaka Nyasaye no wuotho kod Jakob. Kuna jinsi Mungu alitembea na Yakobo. Nitie kaka Nyasaye no wuotho kod Musa kata Joseph. Kuna jinsi Mungu alitembea na Musa na Yusufu. Nitiere kaka Nyasaye owuotho kod Joshua. Kuna jinsi Mungu ametembea na Yoshua. Eka nitie kaka Nyasaye owuotho kod jobura mamoko modong'. Tena kuna vile Mungu alitembea na waamuzi wengine waliobaki. Nitiere kaka Nyasaye nowuotho kod Samuel. Kuna jinsi Mungu alitembea na Samueli. Koro mumano uwacho niya e kitabu mawacho mondo wasom. Hiyo agano linasema Joshua 1 aya. Awacho ni wasom kitabu mar Joshua achiel wes 8. Kendo ayud joma pachgi nitie maringo koda kaka wadhi. Kitabu ni mar chik kikoa e dhogi, to inipar wechene odiechieng' gotieno mondo ine kitimo duto mondikie. Eka nimi yoreni bedo maber. Kamano. To initi gi rieko. Ok an ema asechikoni. Kamano. Bed gi teko kendo majachir. Kik iluor kendo kik chunyi aa. Nikech Jehova Nyasachi ni kodi kuonde duto midhiyoe. Nyasaye koromo gi ng'ato. Mungu akikutana na mtu. Ugima Nyasaye ok dwa. Na kile Mungu hataki. En ng'ama luor. Ni yule muoga.
Amen. Amen. Ka Nyasaye oromo kod ng'ato, Kama Mungu amekutana na mtu, gima Nyasaye ok dwa kile Mungu hataki en ng'ama luor. ni mtu mwoga. Luoro ema miyo Nyasaye gomo weyo tiyo kod ng'ato e gima nonego Nyasaye tim kode. Hofu ndio inafanya Mungu anatoka, anawacha kufanya kile alifaa kufanya na mtu. To ka ng'ato jachiro, Lakini mtu akiwa mjasiri, to Nyasaye ok dew higa. na Mungu hajali miaka. Kendo Nyasaye okia ni mwaka mar ng'ato en adi. Tena Mungu ajui miaka ya mtu ni ngapi. Yesu pake. Amen. Nyasaye kadwa tiyo gi ng'ato, Mungu akitaka kutumia mtu, ok odew ni ng'ato en adi. haangalii miaka ya mtu ni ngapi. Gima Nyasaye dewo Kile Mungu anajali en odwaro ng'ama jatiro. ni kwamba nataka mtu mjasiri. Oromo gi Joshua, Amekutana na Yoshua. to kichako Joshua na auchiel, Na achiel wesa auchiel, Ukianza Yoshua 1:6, to koni ni mondo ibedi gi teko, anamwambia wewe uwe na nguvu, kendo bed ng'at ma jatiro, tena uwe mtu jasiri. bed ng'ama nigi teko, Kuwa mtu aliye na nguvu, aeto bed jatiro. alafu kuwa jasiri. Amina. Amen. Bed ng'ama nigi teko, Kuwa yule mwenye nguvu, aeto bed jatiro, alafu uwe jasiri, nikech in sababu wewe ema dimi jogi ocham piny mane Nyasaye nasingo negi. ndio utafanya hawa watu wakule nchi mimi niliwaahidi. Mon maluor kata chuo maluor Wanawake ama wanaume waoga osemiyo ragegi obaro ma ok ochamo gima Nyasaye nowacho. wamefanya lango limeenda kombo pasipo kukula kile Mungu alisema. Gisemiyo yoregi obaro ma ok gichamo gima Nyasaye nowacho. Wamefanya njia zao zimeenda kombo bila kufuata kile Mungu alisema. Wan gi joma chamo gige Misri, Tuko na watu wanakula vitu vya Misri. ma nyak mowuok e miechgi kata e utegi gin nyak mag Misri. Mbegu ambayo imetoka kwao ni yale ya kutoka Misri. Gimomiyo mano otimore negi, Kile imefanyika. ok ne gibedo jochir Hawakukuwa watu jasiri. ka girado gi Nyasaye mar umbe lwenje. Walipokutana na Mungu wa umati wa vita. Nyasaye ok dwar ng'ama luor, Mungu hataki mtu muoga. emomiyo samorado gi ng'ato. Ndio maana akikutana na mtu Gima Nyasaye kuogo makogo amen magol kuome ni kile Mungu anashika nao mireka atoe kwake. en luoro. Ni uoga. Chieng' mane Nyasaye ogomo Jakobo mondo odhi orad gi Esau mowadgi, Siku ambayo Mungu alimtoa Yakobo aende kukutana na Esau ndugu yake. Muma wacho ni Jakobo nowinjo ripot ni Esau mowadgi biro, Agano linasema Yakobo alisikia ripoti Esau anakuja. to luoro nogoyo Jakobo Uoga ukamshika Yakobo. ma Jakobo dok e ywak. Yakobo akarudi kwa kilio. Okono Nyasaye ni yaye Jehova, Akamwambia Mungu, ole Yehova. ok awinjora kaka gi gima tin mar ng'wononi kende. Si stahili na hata kitu kidogo cha neema yako. Wara yaye Nyasaye, asayi e lwete Jakobo, e lwete Esau momera. Niokoe katika mkono ya Esau ndugu yangu. Owacho ne Nyasaye ni nimar aluore. Akamwambia Mungu, kwa sababu namuogopa. Ka Nyasaye osewinjo, Mungu aliposikia, Nyasaye oweyo kowo gige loka, Mungu akamwacha akapeleka vitu vyake ng'ambo. okasechwalo mwandune modhi loka, Baada ya kupeleka vitu vyake ng'ambo, oratego nodorado kode dho aora Jabok. mwenye nguvu akakutana na yeye kando ya mto Jabok. Ng'ano noikode manotimre nade, to ng'ano ikode. Aling'ang'ana na yeye akifanya Negi igi Nyasaye, negi igi Nyasaye. waling'ang'ana na Mungu. Makogik okinyi, Ilipofika asubuhi, to Nyasaye okone ni weya koro adhi. Mungu akamwambia sasa niache niende. To kone ni ok aweyi, Akamwambia siwezi kuacha. ok aweyi ka ok igwedhi. Sikuachi kabla hujanibariki. To kone ni nyingi ng'a, Akamwambia unaitwaje? kone ni adhi luonga ni Jakobo. Akamwambia naitwa Kone Yakobo. koro nyingi biro luong ni Israel. Sasa jina lako litaitwa Israeli. Omulo chieke Jakobo, to Jakobo winjo kochalo gima owil gi e bamne. Akashika hapa kwenye shavu yake akapata ni Koro kama chaka wuotho kodhi, akaanza tu kitembea akienda. malaika be oweye dhi. Malaika akamwacha kienda. Okorado gi Esau mowadgi madoluor. Alipokutana na Esau aliyomwogopa, Toyudo ka gima noluor osea. akapata kile aliogopa limetoka. Gimomiyo Nyasaye malaika mar Jehova ne igi Jakobo. Sababu malaika wa Yehova aling'ang'ana na Yakobo. Igolo luoro manoluoro godo Esau. Walikuwa wanatoa uoga aliufia nao Biro Esau. neno ni en ng'ama idhi negi to singruok oting'o madongo mag Nyasaye. Ndio ilifanya aone atauliwa na amebeba hadi za Mungu. Adier mar Nyasaye, Kweli ya Mungu. nitie amen monego malaika omak kodi. Kuna mieleka malaika inafaa kushika nawe. Nikech
okane kata lugi mabiro dake odni. Sioni kama nitaishi. Yani hii ngama tunye chokoreto wuore. Wewe ni yule moyo wako unajisanya Chuni unaacha. chokoreto wuore, chokoreto wuore. Moyo wako unashikana inaacha. Kendo ngani luoro. Tena yule umeogopa. Mana dichuo mana idak godo na ebi luoro. Ni mume ambao niishi naye tunamwona. Mimi yuakene ebi chweru ne piwangi ukige Nyasaye. Yeye ndio unamlilia unadondosha machozi umjui Mungu. Kikipar ni Nyasaye kuku nino siku ni destiny maber ni to kungo telo diugolo gik maricho go ayimelini. Usidhani Mungu akikuahidi maisha mazuri atatangulia kutoa mazuri. Singo to sente go ne yudo makamana nitie gik ma ine midi kendo ga mo yukuni ine mibedi jati ke ni bedi bangete. Ahadi ameweka lakini anasema wewe ndio uwe jasiri tena uwe na nguvu. Kikipar ni Nyasaye osetelo mondo bi ugol gimoro amoro ayibi ma in kibiro to yudo kayo oselo simo bugi mudini mod pamale. Usidhani Mungu ametangulia kwenda kutengeneza kila kitu, ukikuja utapata kama jia umetengenezwa vizuri. Ongeo kumidi yake ongeo gikimidi yudo. Anajua mahali unaenda tena anatambua vitu utapata. Sasa Nyasaye huyo kode Joshua. Wakati Mungu ananena na Yoshua. Nyasaye huyo ni Joshua kongeo ni Jordan pod ni mbele. Ananena naye akijua Yordani bado iko mbele. Ongeo maber ni Musa jatichne to seto. Anajua Musa amekufa. To jogo nongeo ni Musa jalo wenyi ng'at mano mi lo. Mad gi lo tengete na chwado na to baro to chwado luada to pi wuo. Anajua Musa ameshakufa na yeye alikuwa anafimba baa anapiga mwamba maji unatoka anapiga Nyasaye matero Joshua mundu gigi jogi destiny kama en nodwaro. Mungu ambaye anachukua Yoshua afike na hawa watu mbele yao wanataka. Nyasaye ongeo gima nitiere mbele. Huyu Mungu anajua kile kiko mbele. Nitiere kama Musa osetimo chien ka. Kuna vitu Musa amefanya huko nyuma. To gik ma Musa osetimo go ji osekalo. Na hizi vitu watu wamepita. Odong gik ma pok ji ochope gik ma pok ji ogike lwenje ma pok okedi. Imebaki vitu watu hawajafikia vita ambayo haijapiganiwa. To lwenje go ni mbele Joshua ema di romo kodgi. Na hivi vitu vipo mbele ya Yoshua ndiye atakutana naye. Ochuno Nyasaye mondo kumolor mani ka pok ji ogike Jordan. Imelazimisha Mungu ashuke kwanza kabla watu wafike Yordani. Joshua ni winjo Joshua. Ambie Yoshua kwamba unasikia. Ini wuon bende jati. Wewe mwenyewe kuwa jasiri. Kendo bende ng'at man gi teko. Tena kuwa mtu mwenye nguvu. Nikech Sababu wewe. Amen. Amen. Wasoma uchiel. Tusome 6. Wesa uchiel wacho niya. In mondo ibed gi teko. Kamano. Ino ng'ama jachir. Kamano. Nikech inibi jogi chamo mwandu mar piny mana kumora ni kwereni ni damigi. Mwandu to nitie. Mali iko. Enyim jogi. Mbele ya hawa watu. To nitiere ng'ama dhi miye ichamogi. Lakini kuna yule atafanya waridhi. Yes. Ineno mbele ni kanyo. Unaona mbele yako hapo. Gik mabeyo to nitie. Vitu vizuri viko. To nitiere ng'ama dhi miyo ichamogi. Na kuna mtu atafanya uwaridhi. Ng'ano in. Huyo mtu ndio wewe. Ng'ano in mibedo kani. Huyo mtu ni wewe umeketi hapa. In mineni yudori kani. In. Wewe umepatikana hapa ni wewe. To gima Nyasaye nyaka kuom gol kuomi. Na kile Mungu anafaa kutoa kwako. Nikech ok odhi tiyo kodi kiluor. Sababu hawezi tumika nawe ukiwa muoga. Amina. Amen. Nyako kuomo gol luoro. Lazima atangulie kutoa uoga. Manyalo ni italo kuoro gi makatore gi dhogi ni ani ng'eni lweny gote kano kanyala na ol. Lweny no teko ewa. An gi gote lweny medore. Lweny usiko lweny odhi toli. Okane kanyalo loyo. Ambayo itafanya unapiga gumzo unasema mimi hizi vitu zimenishinda vita inaongea. Ibedo piny italo kuoro. To jomoko ko nie wi chonggi. Oramo nine. Okaweni jachien kati kalaki. Okaweni. Umeketi chini unapiga gumzo wengine waonekana wanasema shetani sikuachii. Ini italo kuoro e yoni. Wewe umeketi kwa nyumba yako. Italo kuoro e yoni gi makatore mag jochiende. Satan olimi wendo. Umeketi kwa nyumba yako unapiga gumzo ya shetani amekutembelea Kone wewe. baka ni lweny tek gino teko e ojino. Gineno ka gino tago wang' ji. Mon ringo, chuo ringo. Gino teko ingo wang' ji. Mnapiga gumzo mnaona hiyo kitu ni ngumu, wanawake wanakimbia wanaume pia hivi. Utalo kuoro gi jachien. Nyinyi mnakaa na shetani. Uruomuru e mbaka, ugo mbaka thole, ma ok rum. Mmepatikana kwa gumzo ambaye haiishi. Jachien koni ni ok ibi nyalo. Shetani anakuambia hutaweza. Ibi koni e aneno ka ok abi nyalo. Hata wewe unasema naona kama Okoni ni nyaka gima ne ichako ni we. anakuambia mpaka hii kitu lianza wacha. Ibi yiene ni e mana yie we. Wewe pia unakubali nimekubali kuacha. Okoni ni ng'eni nyaka mi dhano ni semako go mago be mekwa. Anakuambia haya yote ambayo ulishika pia ni yetu. Ne adwa ni ng'e weche jachien kaka chamo. Nataka ujue maneno ya shetani jinsi vile. Wamaka Joshua no tema wan go gi wach.
kama. Amen. Kitabu mar Ruodhi mokwongo 20. Wafalme wa kwanza 20. Ruoth moro wuoyo gi wadgi Arietha. Mfalme mwingine anaongea na mwenzake vibaya. Owuoyo kode goyuma. Anaongea naye na utani. Ayubi ne somo moro mondo wadhi. Nipate wa kusoma tena. Kendo Ben-Hadad ruodh Suria nochoko ogandane duto mane jolweny kanyachiel. Yes. Kendo ruodhi 32 ne gin kode. Gi farese gi geche. Mi nodhi nodhogo Samaria. Kamano. Mokedo kode. Kendo nooro joote kuom Ahab ruodh Israel e dalano. Kamano. Moluone niya. Ben-Hadad owacho kama. Ben-Hadad owacho kama. Fethi gi dhahabu magi gin maga. Fethi gi dhahabu magi gin maga. Mondi gi nyithindi bende. Mondi gi nyithindi mago meka. Nyaka mago mabeyo gin maga. Nyaka gima ber ma in go mano no bed mara. Mi ruodh Israel noduoko kowacho. To ruodh Israel oduoke kawacho kuom luoro. Obed kamano kaka iwacho. Yaye jaduong'na kendo ruodha. Oweni jetind gi weyo ne Meru to biro weni wuowi. Anadhani shetani ukimwachia mamako atakuachia babako. Oweni jetind gi weyo ne Meru to weni wuowi. Anadhani ukimwachia mamako atakuachia babako. Erisewe ne Meru wuoru moko noduogo. Umemwachia mamako, babako amesema anarudi kumchukua. Ibrani kiweni chiegi gi nyithindi to biro weni thuolo mondo nyuom dhako machielo dala ni omedni. Unadhani ukimwachia mke wako na watoto atakuachia nafasi uoe? Minyuomo machielo noduogo dwaro gi nyikwaye te. Huyo mwenye umeoa atarudi kuchukua na wajukuu wake. Ibrani jetind gari. Ibrani ndiga to biro weni. Unaachia shetani gari, unadhani baisikeli atakuachia? Obiro kawo gari modhigo to nyaka ndiga biro duogo. Atachukua gari aende nayo, baisikeli arudi akaichukua. Makiparo ni dongi kodi oyo aligetienda banuchwe moto tiendi dogo biro teri hospital mondo dhi ongadi. Ukidhani umebaki na mguu ambao uliumbwa naye, atarudi akupeleke Mondo hospitali. kakoro nyalo rete swe rigi sienda nikech kumina nuduoki ene kuma dodwa ni dala uobede. Ili kama inawezekana urudi ujivute na matako, kwa sababu hapo ndiye alitaka ukue. Ben-Hadad wacho ni ya. Ben-Hadad anasema, jaduong' namba ruoth, an mali giduto maango. ndiyo mfalme wangu, vitu vyote ninayo. Som. An mari kod duto mango. Mi joote noduogo kendo ka giwacho kama. Kwaseduoko gi ma joko otero report ne ruodhgi. Kama kaka Ben-Hadad owacho. Joote ochako duogo mar ariyo. Gichako giduogo kendo kabin ni ruoth owacho. Watu wa ujumbe wakarudi tena ya pili kwamba mfalme amesema. Adieri. Naoro ni wach niya. Inichiwna fethi gi dhahabu mari. Gimondi gi nyithindi. Wabiro oro jotichna iri kiny onyie kama. Magini many Odi. ei odi. Gi ei ut jotichni. Kendo gima nade magiyudo mabeyo ni. Gini kaw gi lwetgi. Kendo gikelo. Kendo kelogi. Kamano. Eka ruodh Israel noluongo jodongo duto mag piny. Kanyo e kamane ruoth Ahab obedo nagodo maber. Hapo ndio mfalme Ahab alikuwa mzuri nayo. Oyie haraka kuom luoro. Amekubali haraka kwa uoga. To koyudo waraka mar ariyo. Na alipopata waraka wa pili, Manuango ni adui kare ni okugik gi kata. akapata adui hakukoma na pale. To koni turu mondi. Akasema ngojeni kwanza. Kapokani uduoko. Kabla sijawapa jawabu. Naura nuge jorieko. Acha niite watu wa hekima. Mondo konyaga dorieko. Ili nisaidie kukata kauli. Kani ni nyoro. Sababu kama ni jana, Ni nyati obedo marach. ilikuwa mtoto amekaa vibaya. Kendo ni ya. Ilikuwa tena kwamba Chalo gima kata chiel kata ji ariyo nyalo wito ngima. ni kama mtu mmoja ama wawili watapoteza maisha. Ni nyathi onyuol koro biro. Sasa mtoto anazaliwa na kufa. Olweny machielo koro en ni growth. Ili ni kwamba growth kipo inafaa Kakoro kutolewa. gidhini godo koro gol growth. Sasa watu wakienda uvimbe Kendo ukitolewa. ni en kansa onwang'e to kendo rach. Wakirudi sasa inapatikana ni saratani ni Agema miyo masikini. konga to koni gini kare ne lweny. Sasa ukiona unasema nilikuwa vita. Amina. Amen. Okoni kini. Nyasaye ne ok owuoyo. Mungu hakunena. Nyasaye ne onge gi wach. Mungu hakuwa ananena. Nyasaye onge gima nyalo wacho ne jaduong'. Kwamba Mungu hakuna kitu ataambia muoga. Ng'ama oyie ni gige odhi adhiya. Mtu ambaye amekubali vitu vyake viende. Kevin ng'ama oyie ni gige soma. Yule mtu amekubali vitu vyake Ng'ama oyie viende. ni gige mondo odhi adhiya. Vitu vyake viende tu. Mano en oran ka jodalagi. Huyu amepagawa kama Nyathine ma en monyuol oluongo noran ka
dala ni katora ni kawuon maora ni kawuon gi okaura mar baba gi Mtoto wake ambaye Eda amemzaa anamtukana, oweyo nyalodi ya ilwet satan ameacha kwa mkono wa shetani. sano podi Nyasaye onge gima wacho Wakati huo Mungu hana neno. Nyasaye biro wuoyo Mungu atanena. esama jachiro amalo Wakati jasiri ameinuka. tokoni okinyalre Aseme haiwezekani. okinyalre Haiwezekani. okinyalre Haiwezekani. okawe dalana Siachi nyumba yangu. okawe oda Siachi boma yangu. okawe nyithinda Siachi wanangu. okawe gige na maselo Siachi vitu vyangu sama nimetengeneza. jachiro no wuok kamano Wakati jasiri atanena hivi. esama Nyasaye biro ore janabi Hapo ndio Mungu atatoa nabii. Amen. emomiyo kapok Nyasaye ochako tich kodi Ndiposa kabla Mungu aanze kazi nawe, gima nyaka Nyasaye ng'i kabe in ng'ama luor kile Mungu anafaa kuangalia kama wewe ni nikech mwovu. Nyasaye to dwaro ng'ama odhi tiyogo Sababu Mungu anataka mtu atatumika. somi e sitorino kidhi mbele musamang waonge lemo ka Soma hiyo story ukiendelea chini kama mondo iwinjie samang norwako chir matunge ni oti usikie wakati Aba alikaribisha ujasiri. ing'eni chir nyalo miyo tunge ni winj koti maboyo Unajua ujasiri utafanya usikie umemea pembe kendo mrefu. chir nyalo miyo winjo kiwuotho ka ng'ama ok nyon lo Tena ujasiri utafanya usifikiri unatembea kama ukanyagi udongo. chir nyalo miyo ng'ama jachan maonge chiemo maonge gimineno miseyo ni to in in gang'o Ujasiri utafanya yule maskini ambaye hana kitu cha kuonekana nyalo winjo konyono piny ka ruoth moseloyo piny ruoth ni e nyime ataishi ni kama mfalme ambaye ameshinda ufalme uko kendo mbele yake. chir nyalo miyo winj kimako gima ji to neno ni pok imako Ufalme utafanya ushike kile watu wanaona hujashika. Nyasaye ok dwar ng'ama luor